Hotelo tuke mag Talanta Hela no yawo ayanga kod jatend migawo mar weche mag tuke Babu na Mwamba ka timbe mawuok e kaunti sa 16 biro rakore finals e kind yawuoyi gi nyiri. Timbe gi biro tuge pewe adek kuom ndalo 10 ka finals biro bagi lap manyayo chieng' nyasi mar Jamhuri Day. E tuk nyiri mane otugi mokwongo tim mar Busia norodho kaunti ma Kakamega gonde 4-0. Busia noloo gonde 2 mar 45 mokwongo kendo medo gonde 3 bang' jotugo wuok e yueyo kama en loch margi mokwongo e pool. It wasn't easy because these are familiar opponents and we know each other from our Western games. So as much as the scoreline was high, it wasn't an easy game. Philip Shiharsi matugo ne club